gisundogi bende gitiyo marach kod omenda mag jopiny. Awinjo wachni mogik. Okay, rokama. Apani mokwongo amor ni ker owacho noduogo Kassim Mtani. To Kassim Mtani en gima thin sana ma ok nyal konyo e yoro jende ma dwaro tich. Nikech ing'e ni Kassim Mtani en unskilled. Onge Kassim Mtani mar joma tiyo gi Kenya Power, onge madhi tiyo Kenya Power. Gima ker onego tim, magi gik mowacho wacho nikech koro ji owacho ne gik moko ni yo ok ikelonwa tije, nisingonwa gini. Adier mantiere ni duogo gigi to ber nikech gikonyo ojende yudo pesa. But gima vijende dwaro en opportunities mag tich. To opportunities mag tich gidwaro gi e yo moro moko ok ni ng'e ng'ane emomiyo yude. En tich monego bed ni itime yo mawanga. Gima nadwa na wacho e chenro ni, nakwayo wabunge wa mondo be olose chike manyalo konyo jopiny e yo maler. E wach ng'anyo ni, agombo ni wabunge wa kuyie to los yo moro chike moko e weche mag police reform. Mondo police obed ni kata ka gidhi e ng'anyo, to gin gi uniform, to gin gi nembni moko kata kuomgi. Ma namba mong'ong'ore maduong'. Ma kata kopono yud kaka ja kamera ma kikigo tear gas. To in ng'ama iwuok mineno ni mache namba 1040 emo obolo tear gas e sikul ogo bunde ng'ato. To seche moko do ka mano chik namba 1. Namba 2 ne giket reform moro ni kin police madhi e weche mag ng'anyo nyaka ibed ni ok ilwakre lep rahia. Mano civilian. Nikech joma rwako civilian gi nitie moko midhi kodo jambasi moko oko ma silgal to ng'egi. Tidhi rwako gi joma ng'anyo. Ni kase idhi wacho ni raia ni no overpower police ni momae bunde. Kuro chaka go bunde. Geno maro ni mago bende kaka jofwambo bedo kaluwo odiochieng' ma kawuono kaluwore kod ng'anyo ma bende osinga gi rowere pacho kae. Donge mana mapiyo piyo kapok imaya popo lantana bende wach ni mogik. Yo ng'anyo ma kawuono anada wacho ni kopo ni jowa mawuok madhi ng'anyo mano ratich gi e katiba mar Kenya gidhi gi ng'any gi kwe kik gitam jomoko timo tijegi, kik gidonjre gi ohelni jomoko nikech ohelnigo jogo be sandore mana kaka gibe gisandore. Onge sirikal momiyo gi pesa